polisi apagare. E diere ka en gi probox moting'o guns gi bede garungu. To polisi ni monego timango. Koro makosa monego kungo timo kungo chagi polisi. Wach mar jasiasa ka jasiasa kata ano miya security. Security ka polisi osemiya. Wach mar polisi wuotho gi jok mane office. Nigi dhi godo ka. Ema kelo koko. Koro gini ka giromo gi aspirant. To aspirant gini samoro en poko miye security. Koro en nyaka los security mare. Ebe koro loso militia mare. Nikech polise wa bende oseyie mondo ti kodgi gi josiasa ahinya mane office. Koro olo negi mafuta, miyo gi pesa. Kiyudo e counties wagi, governors rengo gi police miweyo ni jini Democratic Republic of Congo. Kati we ni jini ya Haiti. Police kende oseko kiwe ni ko pesa mar Central Bank. To jidhi melie. Madege nyalo tiyo gi tekono ka gidogo maendeleo to de bet ber. Kora paro ni police boyie mondo josiasa oti kodgi marach. Kanye mama kosa. To Murkomen to wacho ni josiasa gi magore dhi maki mokuongo kapok omako jende ma kelo tulogo. Mano ema wacho ni an kaka ng'ama oseneno gino and be also kaka ng'ama jasiasa. Okwongo tam police. Wach mare ni police ka in e office. Kaka wach ni koro wan. Tada dhi e area mara mar jurisdiction kumatiye. Mabene ogona ombulu. Police adhigo police 40 nam. Police adhigo 40 nang' e liel. Police 40 adhigo nango e kanisa. Kate police gi borito guns e diere. Koro gini ka gund moting'o arungu, neno ka gach police ni e toke, to police ni mbele. Ingeni embe koro wacho ni kare wan wanyalo kawo law into our own hands. E gimi neno ka koro gino bedo translated in politics, neno ka koro jitongore kata gibeti e wach gine kama. Koro en both sides, so police onego tim the rightful thing. Kupo ni gidhi e event mag ngeni koko nyalo bede, to gidhi kanyo ni ginyalo keto kwe. To wach ni gidwa kowo jasiasa, either madwaro kata mane office, mano makosa. Mamar wach mar ni koro jasiasa meng'iyo ka ahinya ni Murkomen dhi bayo. Jasiasa ongi, lakini ochakre gi police.